Raila Odinga nonyuol e higa mar 1945. En wuod jalup ker mokwongo mar piny Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Bang' yudo tiegruok kaka midusa e piny mar Germany, Raila Odinga ne oduogo Kenya kendo bedo japuonj e mbalariany ma Nairobi. Ne oweyo puonjo e mbalariany ma Nairobi e higa mar 1974 e kinde geko mane oyudo tich ka duol mang'iyo chal mar mwandu ma itiyo godo, Kenya Bureau of Standards, kama nobede jalup jata tije maduong' e higa mar 1978. E kind higa mar 1970 kaachiel gi 1980, Raila Odinga ne ochako bedo motegno e weche mag siasa kendo ne osiro nyaka piny owacho. Bang'e e higa mar 1982 ne otude gi temo loko loch mar ker mosenindo jaduong' Daniel Toroitich Arap Moi, gino mabende koro nomiyo tuwe nyaka e jela. Kuona mati hii, dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Hii umati ambaye imefika hapa siku ya leo ni mawingu, na hii yenyewe ni dhihirisho ya kwamba mvua itanyesha. Bang' kane osegonye, ne ochako ndhiye nyadiriyo kuom tayo campaigns makwedo telo mar duond bura achiel e pachoka. E higa mar 1991, moluor Raila Odinga ne oringo dhi pondo e piny mar Norway. Ne oduogo Kenya higa mar 1992 kama ne oyiere jaod bura ma Lang'ata gi otiko mar duond bura mar Ford Kenya, duond bura mane tayo gi wuongi jaduong' Jaramogi Oginga Odinga. Bang' tho mar wuongi higa mar 1994, Raila Odinga ne otelo ne duond bura Nero kapok odonjo e duond bura mar NDP higa mar 1996 kaluwore gi rakruok mag laro telo mane ochacho e Ford Kenya. Tudri koda odiochieng' makiny, thuolo maket gi mairi ka wabiro ng'iyo ngima mar Raila Odinga e laro kom mar ker e ng'wech mabende koro nochako e higa mar 1997. Ne Lolwe TV, an Evans Odhiambo. Chunguru mana Moloko Odinga donjo, chunguru ne Moloko Odinga kalo, chunguru ne Raila ama biro, chunguru duta Moloko Odinga